Basi ne johera mag Lolwe TV, agone Nyasaye mar polo kod piny erokamano kuom ng'wono motimona mondo wachak warad kodi okinyi masani. Iluonga Reverend Taibo Uko, ajal mowar mopong' gi teko mar maler. Nalemo kod kanisa mar St. Mesha Fellowship Church, an wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Okinyi ma kama, Nyasaye gi ng'wonone otimona, mondo warad kodi, janeno, mobedo piny gokinyi mondo owinj kuom wach midwa yal. O, adwa ni mondo asom wach momiyo abedo ka kod okinyi. Som koda kitabu mar Fweny. Som koda kitabu mar Fweny 12 matindo 7 nyaka 12. Muma wacho niya, Eka lweny nowuok e polo, Mikael gi malaikane nokedo gi thuol malichno. Thuol gi malaikane bende nokedo kodgi. Ne ologi mi kargi ne ok ochako betie e polo kata matin. Thuol maduong'no ne owiti mwalo e piny kaachiel gi malaikane duto. En thuol mang'ongo machon miluongo ni Jachien kata Satan, mane owuondo piny ngima. Eka ne awinjo dwol maduong' moa e polo kawacho niya, Koro Nyasaye Nyasachwa oselocho, en kinde mar tekone gi lochne. En kinde mar tekone gi lochne kaachiel gi Mesia mare ma bende oyudo lochne. Oselo jadonjni owetewa ma donjonigi e nyim Nyasaye odiechieng' gotieno, mi owite piny. Owetewa ne oloye gi remb Nyarombo kendo gi wach Nyasaye mane gihulo. Bende ne ok gidewo ngimagi nyaka kar tho. Omiyo polo kod joma odakie mondo obed mamor. Mano kaka nobednu malit un piny gi nam, nimar Satan oseloro biro iru ka nigi mirima mager, nimar ong'eyo ni odong'ne mana ndalo matin kende. Walam. Wagoni ni erokamano, wawali, wapuoyi, Nyasaye mar ono. Yo duong' miromogo, Nyasaye, okinyini, Nyasaye chwo kod mon obedo piny, mondo giwinj kuomi. Yaw paro, yaw winjo, Nyasaye mag joneno. Wach Nyasaye maduogo kelewa, we obed chang ne jatuo, we obed geno ne jal ma geno ne olal. We Nyasaye oduog ngima ne ng'ato ang'ata Nyasaye ma ngimane rach. Asepuoyi ka malaika gi lor okinyi kama. Igo kambi Nyasachwa. Teko kod nyalo mondo oduogni ma nyaka chieng'. Asewali e paradiso loya. Ni yudo duong' Nyasaye e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O kaka awacho iluonga Reverend Taibo Uko awuode Nyakach Kandaria owara ero Yesu. O Nyasaye gi ng'wonone motimo mondo warad kodi e yor yamo okinyi kama nigi sababu momiyo warado. Nyasaye chuna mondo awuo e ujumbe mar lweny e kind jachien kod dhano. Mano e gima adwa nawuoye, lwenj jachien gi dhano e dakika manok mondo walam Nyasaye mar unu. Ah, ondik e Muma ni e kindeno mag Muma noyudore dichwo miluongo Johana. Johana neno weche moko e yor fweny ka en e chula mar Fatimo. Mowacho ni bang' mano ranyisi ne malich ne onenore e kor polo. Ne en dhako morwakore gi wang' chieng', dwe ne nie bwoye tiende. To wiye nosidhe osim sulwe 12. Ne en gi ich kendo noywak ka muoch kaye, ka en gi rem mar nyuol. Eka ranyisi machielo bende ne onenore e polo. Ne en thuol mang'ongo makwar kendo malich man gi wiye abiriyo kod otunge 10 kendo ma osimbo abiriyo osidhne e wiye. Oh, gima adwa ni wawinjre kodi ne Johana Kasebedi oneno fweny ka en e chula mar Fatimo to oneno ranyisi e kor polo ka dhako moro orwakore kod wang' chieng' kendo tiende ne en tiende ne nitie e dwe to dhakoni ne ni kod wiye abiriyo gi tunge 10. Mano fweny ma Johana neno. Mowacho sama Johana Kasebedi neno weche wang' Roho Maler ilo wach dhakoni ne nigi ich kendo sane mar nyuol noseromo. Eko chako ne Satan ma en thuol ma somo kare abiriyo ni Mikael gi malaika noikore mondo oked gi thuol. To eka Satan kata thuolno be noikore gi malaika ge. Lweny nogore macho ni nolo Satan mowite piny. Ondiki kisomo Chakruok 3 ni lweny ne ok ochakore e fweny kama somo. Lweny nochakore e chakruok kama thuol nowuondo dhako mochamo olemo ma Jehova nokwero. Ka thuol odhi onyiso dhako ni en adier, be en adier ni Nyasaye nokweru ni kik ucham olemo madier. Kanyo mane lweny ochakore, kane Satan mathuol kisomo Chakruok luonge ni thuol kata the snake. To nikech ne ok odil kode e chakruok, odongo kiduogo e fweny kama koro ogore gi dhako tiluonge the dragon. Nyiso ni owuok e thuol, koro obedo thuol maduong', the dragon. Sama thuol nowuondo dhako e puoth Eden, mochamo olemo ma Jehova nokwero, to wang' Nyasaye iyo wang' gadam. Ndo wachno nomiyo Nyasaye nogolo were mare kuome. Mowacho ni in dhano, inichiem gi luya nyaka inidew gi lowo. Wach momiyo jowuoth mon thagore, mon thagore ka ji chwero luya gi tich matek mondo ji ochiem. Mano ne ok dwach Nyasaye. Nyasaye nochuo dhano kohero. Nikech thuol nowuondo dhako ma dhako odonjo e richo, wang' orwake chuore. Gino nokelo sigu ka Jehova nowuoyo gi dhako, nyise ni winjo, nikech isetimo richo, inibed gi rem kinywol, inidwar ng'ama idago to nobed e wiyi, mano dichwo. In thuol, nilag gi bundi inicham lo. Inonubed wasigu mar thuol gi dhano. Thuol ne kawo mbong' tiend dhano, dhano ne to wiye. Koro lweny nochakore gi kanyo. Adwa ni winja. Kech ujumbe miwuoye dwaro fwenyruok malach. Lweny jachien gi dhano. Kochakore chakruok ka lweny ger. Sigu nochakore kanyo. Mwacho kama somo matindo abiriyo. Ne eka malaika Mikael noikore gi jolwenje. Eka Satan ma en thuol, Satan be noikore gi jolwenje, malaika ge. Ne gikedo. Nolo thuol. Sama thuol nokiyo ka dhako, Johana Kasebedi neno dhako mayach ma sani oromo dwa nyuol, to oneno ka thuol be oikore dwa ngamo nyathi midwa nyuol. Duong' odog ne jawar. Mwacho ni Nyasaye gi ng'wonone noyudo nyathino ka dhako nosenyuol. Notere mondo obed e kom duong' mano jal mabiro ng'ado bura. Noyudhe gi malaika eka dhakono nomi buombe manoringo nodhi e thim kama nobede kimiye chiemo kuom higni 1260 e thim. Lweny ne ger ka Satan lweny noloyo malaika Mikael nogore gi Satan moloye wang' owite e piny. Mwacho ni sama nowite nobiro gi mirima nikech jal molo en jal ma ok omor ne koth dhano, ok omor ne joka dhano nikech noseloye. Wawuo kodi janeno mang'iya okinyini. Wan gi lweny manoseti rada manokelo miero manokelo chandruok manokelo weche matek moketo ji kata ka bibede En adier e chunyi ni lweny to nitie. No wan gi ji man gi belni kech lweny ka gore to we ng'ato gi mbala. Lweny wan gi tieng' diriyo mabiro wuoye to abiro chomo achiel. E lweny ka lweny wan gi jalocho wan gi ng'ama iloyo. E lweny ka lweny. Kama intie e piny Kenya ka, wan gi jolweny kendo jolweny ni e dara ke dara. Wan gi joma go lweny mar pi iluongo Kenya Navy. Mago gin gi somo, gin gi ujusi mar go lweny modonjo e pi. Mano kata nobed jakuo sugu to kwalo to wang'o donjo e pi. Jodi Kenya Navy ni kode, biro donjo kode pi, ne lweny biro gore ma owuog oko. Wan gi jo Air Force, joma go lweny e yamo. Ma ka ng'ato ni malo to ging'e ka giseto lwenyno. Mano Air Force. Eka wan gi lweny migoyo inchi kavu. En igoye piny gi jojeshi. Igoye piny lweny lowo. Wan gi lweny ka lweny gi kiwango ne. Kama intie kawuono wan gi lweny ma samoro oa ni piny miwinjo adier ka lweny ooli mano lweny mar piny mana wuoye ma ng'ato nyalo dhi to somo kaka igo lweny ma kata obed jakuo kata obed jawasigu mag Al-Shabaab to ji orade boda biro ng'ere gi gima ne ng'ato osomo e lweny. Nikech sama ng'ato chamo muma, wacho ni do or die. It's either tho kata in mitho. Ato wan gi lweny mar chuny. Awacho ni lweny nitie tieng' diriyo. To abiro chomo achiel. Wan gi lweny mar chuny mago ng'ato. Nikech en chuny ma samoro ok mor. Ja mirima. Dhako kama ibede okinyi, lweny osegoyi ndi. Kendo en lweny ma gikone en sanduku. Wan gi lwenje ma gi ng'ato piny. To en anasasia masetore aseta. Med ka lweny goye magole oko. Moko osegol e kweny. Moko osegolo nyaka e tije. Kech wan gi lweny keny magore. Moko osenegi. Bedo ka dichuo kawo dhako beto matindo tindo gi nyithindo asto en odere. Mano lweny. Gino ok ochakore kawuono. Mano gima ne ochakore e puoth Eden. Ondiki 12 kama nasomo. Mano kaka nobed malit ne piny kod nam, nikech Satan oselor ka nigi mirima. En e wuon lweny, jal maseto lweny. Ne ukawru kweroru chon. Ang'o matimore onego ipenjri. Mokelo lweny, momiyo ok uwinjru, ma dichwo ringo. Koro ineni ka ng'ama ketho sa, ng'ama ok owinjore. Nitie lweny manyalo miyo ng'ato dar e ode ka lweny oole. Dagi goye, chwore goye, yuchigi goye. Samoro gimigoyine to ok in. Dala manitede onge chi wuoyi manose tedo kanyo mobet. Samoro itedo kama mond wuoyi ne donjo to tho. Kech nitie lweny mar rangajno, kech rangaj ka rangach nigi lweny magore. Sama ne idonjo kanyo dhako kata ka koti noteri, kata ka dhok noteri, to wan gi lweny rangach ka rangach magore, o ne ging'e mi warruok to ber ka ng'ato war donjo e remb Yesu. Kech wan gi lweny mar chuny manyalo gore en ok inene. Paulo wang' owuoyo nowinjo ok waked gi ringruok gi remo to wakedo gi lang chunye maricho gi joteko gi joloch gi ruodhi. Rangach ka rangach nigi lwenje kendo wan gi rangeye ma lweny gerie moloyo. En ok odwa neno ng'ato ang'ata mating'o wiye ne riek, jal ma wiye beth. En rangach madwaro joter gi jobar yien. Jokong'o ema iyude rangajno nikech lweny ni kanyo. En lweny mane ogore, jok mane otemo ting'o wigi notho e kong'o. To pile kod pile ringruok ema iko, chuny okiki. Chuny duogo chier, chieno ji. Ng'ama ok owar, chuny chieno ji, duogo chien. Sama lwenyno nowuok kamano, nowiro kodi makata sama ibedo e piny iwinjo ka lweny goyi en lweny kong'o modhi asika modhi anota nosekethoni nyaka tich kama ne itiye kech nochakore achaka lweny mathin gi bosni ma in muriembi kech ibiro idonjo tich kimer samoro imer e weekend mikiari Ikia kata ni wuok tich en kar eh, saa adi kata tich adi. Inipo ni wuok ne oseromo, ilewo ne tich. Wach nokelo kodi lweny, ma sama owuoyene, idok dala, ing'ama riek, koro idok igo unge gweng', kama ichomo tami, nikech lweny nogoyi. Wan gi lweny ma ng'ato ochoma choma kode kot, wan gi joma yalo, nikech lweny notugore, samoro en lwenj lowo. Samoro nitimo gimoro kata kama nitie. Kata obed rape case. En lweny mane osetni nikech in ema ne in taya dalau. Wang' osetni lweny piny ruodh mudho. Samoro ng'ato nodhi ni ka juogo mondo oketh tiji. Nikech wan gi joma nodhi Wasweta. Eka wan gi joma nodhi e piny Tanzania. Moko nodhi Mombasa. Mondo osetni lweny. To lweny owang' owuok awuoka marach rach. Lweny oseguji ma jomoko owil wigi mobedo jonekni. Jal mane mosomo samoro gino chwade owuok e campus kama ne nitie osete gi lweny mar piny ruodh mudho ma gino dhi owilo wiye nyathi owuok karingo nyaka kawuono sama owene oting'o gunia e toke lweny ogoye owuotho duk gogunia e toke kochamo pot rabolo owuoro janeko mowuotho duk en ok one duge ji ema nene mano lweny Wan gi lweny mag wiye, mag choke, mag wagokni. Mane rangach moro ma ng'am obedo piny nena. En chuny migogo. Samoro en wayu. En notho ka lweny nogoye ma samoro noriembe. Modok dalagi, dalagi ba ochako riembe odhi otho e ndara. To wang' otho ka chunye lit. Samoro lweny nogoye ma en onge kama nogowe. En nochalo tenga machamo gwen kasongo. En migugo mane ok moke kor dichuo. Kore kech. Samoro dichuo ka dichuo manoyudo to tho e kore. Mano lweny manyalo go dhako moro sani kata sama wuene. Ing'e lweny magoyi. Wach ma koro noketi ba e pap. In miya pile. To wang' gino duogo wiro kodi. Ket noket kuomi chunye raha. Gino nowiro kodi kata nowiro gi dhako moro e rangano. Ma gino onego migogo oko kokiting'i kele. Dhiambo sama okel migogo. Ineno kama iti pi wang'e wuok. Ang'o matimore? Lweny oloye. Embo ywak gino litne. Ok otho ni berne. Lweny oloye. Mano oseti mar rangach. Sama noik migogono, chunye nowiro duogo chien. Wang' ochwado lwete to wacho ni onge nyako mibiro ik bi e chier rangajni manene maber mane yud kare onge. Mano lweny. Miyo dhako awuo kodi mos. Kech lweny nitie. Abiro kelo jakedo. Jal mabiro chomore gi lweny tir. Gino noa piny ka chuny migogo chwado lwete to go tike jek go chonge rangach wacho ni onge nyako mane ik bieche ka mane ne maber wach momiyo nyiri teme nyuol kanyo mosedhi ka tedo onge joma chodogi to giyudo nyithindo be gipango ma wuonegi opogore opogore giduogo e dala kanyo koro mama wuoyi mago otong'o samoro puro ne ji odoyo ne ji moko luoko ne ji mondo koko penj nyikwaye in to igo pamo e taon jochiende oketo kuomi chuny mar wang' tar mag athongo mag guogi kech en lweny mane ochak chon iseteme gi ber mar nyako pod ineno kotami dichwo ok diyudi kech nitie lweny mane toki en oyware ka jwala en gir remo mano gir rangach gir ojuok mano gir modhno wawuo kodi e teko mar jalweny kech wan gi wuon kedo jal manowal ne weche matek malalore rangach jal manolo lweny kalvari en kende biro kelo nyakoro bed yesu ono jateko mano ok odewore dichwo kata ne girani ma gik moko wiloreni ineno gik moko ataro kech wan gi jowuoyi mane somo maber to nikech lawruok ni e anyuondgi no nodhi ne piny piny mane okaw nyota mare odong' kamano kodiedo oriek tich to onge kama odhi penje tich inyiso ni no vacancy ang'o matime to nyaka jok mane oyombo yudo tich tiyo en odong' kokwamo kamano ne mano lweny moseti mano kaka nobed malit ne nam kod piny kech satan oselor nigi mirima mager ne koth dhano lweny nochakore puothe dar puothe del ka lweny nogo dhako kanyo ma wadui nobedo maduong' mowacho niya chieng' onogo ka Johana neno dhako mayach mochiegni konyore sane oromo idwa odwa nyuolo nyathi ma wuowi to eka thuol boikore mondo ocham nyathino thuol boikore mondo oked kode thuol boikore eka malaika mar polo nokawo nyathino motere kom duong' en mondo obed gi loch nyathi mane thuol dwa kawo dwa chamo niluongo Yesu ja Nazareth kendo nobedo e kom duong' nobedo e loch loch ne bedo e lwete niike mi lweny nowuok mager ahinya nidwa ni mondo kik obedi tawuoro Nyasaye mano loso Yesu en lweny mane jaduong' kata wiye timo thowe lweny nogoyi mar lowo miringo kama ni ike mama gi baba iringo midhi ing'iyo lowo e piny jomoko ber bi ing'e lweny lweny ok di epi lweny remo lweny rangach kata idhi e piny moro biro luwi lweny dala wuok di epi ka ng'ato orwako Yesu kinyi kama lweny ka lweny biro chomo tir ondiki e jo-Filipi 4 matindo 13 nabiro chomo weche tir nikech teko ma Kristo Yesu omiya kawuono obed chuny Mar tirno, obed chuny lweny mar tho. Samoro ibedo piny pi wang'i wuok, kech chwori nonegi. Ganyuola, Nyasaye noting'ou malo to wang' ochike gajali, en ma gari ogwe. Uwi gi nyithindo dhako. Ichalo dichwo tichalo dhako. None nyotau. Mosetnu lweny ma dichwo ninde baram ka sapodi oweyi thagori gi nyithindo. Pok odeko. Mano kata ibedi kijana matin, to lweny nonego jonyuolni chon. Idongo e lwet ji moripangi ka bisidi, gima ber minyalo neno onge. Wawuo kodi ni Yesu ja Nazareth nitie kata kawuono. Jal ma kedonwa, jal mosechung' e wi lweny gi kedo, jal ma lweny ne pok olo nyaka nene. Ka ng'ato orwako Yesu, ka ng'ato orwako teko ono, en kende ema nolo lweny Kalwar chieng' onogo. Ka Yesu ne musalaba, to wacho ni orumo te, obed lweny misetoni, obed lweny mar remo, obed lweny ma samoro mar neko mar ura, obed lweny ma ajuoga ema keto, to wang' kawuono Yesu owacho ni orumo te, orumo te. Dwaro ng'ama orwako Yesu kinyi nyon piny kech adwa lamo gi ng'ato maneno adier ni lweny ohewe. Yesu luongi, beuru duto mojony kendo ugangoru mapek mondo amiu yweyo. Kawuono ng'ato nyalo ringo mondo otony e lweny ma ok onyal mosegoye mowe gi mbeloni samoro en lweny mano seteni kanyo dhako mondo olori wach ni en ok obi nyuol ineno anena kanyo gi ber mar wang' gima ber ma obiro neno onge lweny nosemiyo fundni iwacho ni onge gima ber mikelo wan gi Yesu jateko ja Kalwar wan gi Yesu ono jabura wan gi Yesu jal mago lwenje wan gi Yesu achiel mar par mar polo dwaro yie ma ng'ato oloso sani dwaro yie ere yie mar chunyi mondo warwak Yesu ere yie ni dichwo kata noriembi kata nojari kata norondi kata wechegi nokethi kata nomuk odi kata oketi gi sese mar kong'o ming'iewo yien machwaki gedo tamore ok inyal moro nowit chunyi oko kech lweny geri witori e taon dok dala onge mago sigana kawuono gokinyi awinjo loch gi teko mar Yesu ja Nazareth jal mane olo lweny e Kalwar kowacho ni rumo te wang' jo-Yahudi wene ber ber Bang' ndalo adek nonene ka japuonj dhuolo liel kama, selo lweny mag kaburini kata nowach api ma ng'ato othogo noik gi api kamano. Ing'e gimomiyo Yesu nochiero odiechieng' mar adek kodong' gi loch gi teko kopenjo ni in tho koro ere tekoni ere loch ma in go kawuono e nying Yesu wach ka wach mabiro chomo kata en wach mapek kata en lweny mar tho kata en mana mar ajali kata en mana mar winjruok mar neko e nying Yesu de Nazareth teko gi nyalo nitie. Ere dwaro mar chunyi walam? Ere dwaro mar chunyi? Kata in chi liel, lweny ger lweny duong' ima ilo piti neno ka yuchgi chokore mwandu mag omera ok dhi idong' kidiedo kamano gimako mondo giwegi nyithindo kawuono wan gi Yesu jal manyalo kedoni jal manyalo dogo jakori jal ma ok odewo kata ji jari kata ji obi gi lweny kata lweny ger Yesu nyalo ere dwachi mondo watem gi Yesu kata gi tek samoro igoyi ma ilopi gi pesa oketi e kot ket lweti ni nono wan gi loya jabura ma ono Yesu wuon kedo en kende moromo chieng' onogo landa dhana nobro neno bang' ndalo adek nolo tho mari nok de tame en lweny mane mochomi dhako kata obed lweny nyathi manolor iyi Yesu wuon kifungu nitie mabiro yawe ayawa kata mano Allah ema nogo piny ket lweny ne ger Yesu nigi teko mar duogo e lweti kata nowach weche moko e nyingi magalagala Yesu nigi teko mar chiwoni ng'wono iwinjo jaduong' kata Kata ne girano nyithindo ka nodhinegi oko mabor, nyithindo ra moko rano ok ne, moko ok nyal yudo gigegi. Wan gi Nyasaye manowalo Yesu ja Nazareth nogo, en ma en gi dwoko okinyi kama dwaro jal morwako yie mawacho niya, an malweny oloya e nying Yesu ono. Kawuono nitie teko madhi timore ni yor yie yor ono. Ere dwaro mar chunyi mondo walam Nyasaye? Ere dwaro mar chunyi mondo walam Nyasaye mar ono mar teko? Kama intie, bed ni lweny osegoyi gi belni, obed ni lweny osegoyi ma mondo lal, obed ni lweny osegoyi gi gidhi tineno, kata obed mana tuo ema oidho kodi, samoro en mar ukimi mochamo ring'o, idong' choki kama inindo nipogo lopi. Wan gi Nyasaye ma jachang, jal mane ochiero Lazaro e bur bang' ndalo ang'wen pod en nitie. Kawuono nyalo timo ni ng'wono, en mane ochango nyar Jairo ka weche tek, kata kawuono en nitie mondo otim ne ng'ato ng'wono. Jal morwako yie tawacho ni an ema ler, an ema lweny oloya, wuon kedo nitie. We go lweny kendi, we go lweny gi lalo dhako, we go lweny gi somo. Lweny dwaro Yesu, en e jakedo makare, en ema ochung' ewi kedo kod lweny, en kende ma jochiende oluore, en kende ma juogi kod ji oluore, en kende ma jochiende gore sarut. Tinga tinga badi malo kama intie, miya miya wang'i kigo chongi piny maka maka tingo walam kod Ruoth mondo warom gi Yesu ke jo-Yahudi, jal ma kelo lwenye kende, Nyasaye ma ono. Ah, Brigadier Loya, asewali Nyasaye ma ok lo. In nyoro tinende nyaka chieng', kata sani in nitie Baba. Amalo ne dhako ni Nyasaye ma lweny oromo kure sani, samoro ifundore pile kod pile ka lweny oloye. Nyasaye, an e dhako ni malo kawuono, kata ma chuore oringo ni moweye gi nyithinde liare kawuono, kaka in Nyasaye ma bade tek mosiko ma kama ka dichuo no japuonj kidwoke ode kendo ne nyaka dichuo ni ma mon ringo weyo ni ma kendo to monde dhi nikech lweny oa ne piny. An e malo Nyasaye mondo igol wich kuot, timne dichuo ni ng'wono sani. Ne nyathi kich ni Baba moriembo oko maonge kama ogedeni ma school fee otamo ni Nyasaye ma ji jaro ne ji wuoyo kuome ni ne ma tije okethore ni pare dichuo Nyasaye ma lweny oloko neko ni ne molar golo momaye ni japuonj ane malo sani, timne ng'ato ka ng'ato ng'wono sani, changi jatuo ni nondike e mumbi mar Isaya 53 moriemo mag dendi. A Yesu nochango tuoche te, boka 39 nochango tuoche wa te. Changi joma tuo sani. Asewali ne Lolwe TV, ting' TV ni malo japuonj, idara ka idara Nyasaye mondo ne ng'wono sani, tere e ng'ala machielo. Awali ja paradiso loya, par niko kelo madichuo, miye ng'wono Nyasaye kiting'e malo, pare nyaka gi ode te, iwal ng'ato kod ng'ato. Aselami Nyasaye mondo nyingi oyud duong' nyaka ne joyalo mayalo e liet ka ipar ne Reambewa madhako. Amalo Nyasaye ni maruchi parabol madichuo. Amalo Nyasaye nyaka ne omedo, timne gi ng'wono Nyasachwa. Par Benedict Nyasaye, timne gi ng'wono sani kuom seko lando wachni Nyasaye mar ono. Aselami kayie nisetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. O an ma awuoyo kodu iluonga Reverend Taibu Uko. An wuod Nyakach Kandare, alemo alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church Hera. An e piny Nairobi. Kamoro ni Kibra. Oho kanyo mwachokore. Wan gi branches mang'eny Nairobi ka Kariobangi North, South, Ruiru gi Juja motelo gi Pastor Ezekiel Abuya. Nyasaye mondo ogwedh dichuono nyakwar Nudi. Mombasa wan gi branches kono kama otelne gi Sam Gatra, Nyasaye mondo oting'e malo. Wan gi branch Kisumu kama headquarter marwa nitie. Nyasaye mondo oting' Archbishop marwa malo, jaduong' Jafeth Anyango Kong'o. Wan but Polyview kanye kama headquarter nitie. O Nyasaye mondo ogwedh nyaka kanisa madalawa Nyakach Bungu kama otelne Dana Buto. Nyasaye oting'i malo dichuo. Nyaka Kanon, Sedekia Kasuku gi Mary. Nyasaye oting' jodongo te malo. Nyasaye mondo opar jo Alara, oting'u malo Pastor Gabriel kod John Omer Vika, Nyasaye oting'u malo. Nyasaye opar Wariat ng'ama dwa biro kama antie. An e piny Kibra, ikawo gari namba 8 Railways keli nyaka Karanja. Wan but Rail Education Center kanyo mwachokore. Ka ok inyal biro kama antie, go namba na mondo walam kodi Ruoth. Nyasaye osetimo gik madongo kokalo kuom lewa. Nyasaye oting'u malo, oting' mbao malo kanie piny Dandora. Pastor Mbao, Nyasaye otimoni ng'wono. Opar nyaka Pastor Doyo kama intie Alfred. Nyasaye mondo oting'e malo, opar jolweny te Nyakunditi, Ugunda, Nyasaye mondo omedu chir. Namba na en 0727 0727 king'iyo piny kanyo be entie nembni ariyo 0727 38 54 24 0727 38 54 24. Namba na machielo mar Airtel en 0734 434 156. Go nembni gago mondo watudre kodi. Nyasaye timo gik madongo. Kata ituo, kata lweny ewi, nitie wuon lweny wuon kedo, jal ma kedo ne jok ma ok nyal. En e loya maber ma yalo ne ji. Go namba na wabiro tudore ka inyalo biro kama wachokore bi. Nyasaye nitie, wan gi idara te, wan gi jodongo mang'ado rieko, wan gi mine mapuonjo dak, mon donjo gi iye, wan gi deliverance team kod youth mane foundation mar waro. Nyasaye mondo otimni ng'wono e nying loch mar Yesu Kristo. Shalom. Shalom.